Homa Bay. Chieng' ma kawuono kaka bedo tich ariyo ka tich ariyo wabedo kod chenro mar ng'e gwengewa. Kawuono ni chenro mar ng'e gwengewa terowa nyaka e gweng' ma iluongo ni Kanu ma yudore Rachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Bende ing'eyo sigand Kanu kata Kanu? Jogweng' wegi chiwo pachgi e lipodni ma olosnwa kod Millicent Adhiambo. Nyakwar Ramogi machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge ofuyo ma obiro piyo e sub county mar Rachuonyo North e gweng' mong'ere ni Kanu. Ka isewinjo nying mar Kanu, ang'o miparo ni dine chak gweng' ni Kanu? Nyakwar Ramogi, we wawinj anena ni jogweng' ma Kanu to pachgi chalo nade kotingo kod gima dine mi chak gweng'gi ni Kanu. Kanu nochaki nikech sama ne onyuola masebedo ng'at ma wuoyi mangweru to koro awuotho abiro ka to nayudo ka ichungo ji ni ok donje e chiro Kanu ka nyaka ing'ad Kanu ticket nyaka ing'ad Kanu ne en party mane very strong ndalono mane ji te nyaka wan joluo ne wan ei Kanu to chiro ni ne pok oyudo nying koro ne oyudo batiso ni Kanu nikech during those days Kanu ema ne iwiko. Nochak Kanu kane ing'ade osuru mar Kanu kane loch odonjo mar Kanu. Ndalo moko nitiere osuru mane ijuogo ka kichopo ka nyaka ijuog osuru mar Kanu koro nochake ni Kanu. To kane minwa oora rego mokwongo nikoa ni dhi e pong' montie ni lolo pong' odima kochieng' manogur ka. En pong' mane ok tugre. Koro nochak ni lolo pong' odima kochieng' mondo nomor. Emomiyo koro kwadhi e Kanu ema nitie lolo pong' odima kochieng'. Koro mondo nang'e iluonge ni Kanu. An onyuola ayudo kiluonge ni Kanu. Koro nyaka gi sani mano e nying mwadhigo kode mbele. Kanu Market nochakore higni mang'eny mosekalo e hik Uhuru higa 63. Nying mane omiyo iluonge ni Kanu nobiro nikech sama nochake kae mane chama mar Kanu no okawe mach kabisa. Omiyo jothurwa noneno ni gini ka koro timore kama to wachake mana nying mobiro ni. We koro wawinj anena ni jodongo mane nitie to chiwo ler e yo machalo nade. Kanu nobiro e higa mar 65 kanene chama mar Kanu nobiro ei Kobia ka to nene ne wan gi jaduong'wa moro ni Obilo Ndong'a en ne obiro ka mane okele Kanu nong'ado Kanu nogero ot mar lum kane ing'ade Kanu chama mar sirkal milokogo loch. Mae mamiyo kane obiro ei chiro ka to nochak ka ni Kanu. Kanu mar loch mane obiro no mane ilosogo piny iriembogo wagunda. Kanu humbe landore kod timbe kata weche mage. Nondike gi loch mar piny. Koro miyo nong'e Kanu gi nying no. Kanu ka e kama ne chiro mokwongo king'iyo kata mawego ne onge chiro. Chiro ne mana ne leda Kasipul kocha to wan ne wabiro mana Kanu ka. Nikech Kanu en Ikobuya, jodongo ne luonge ni Ongoro Apana Nyuoma mokwongo. Ongoro Apana Nyuoma ka gima iluonge kamano, mane Kiswahili mane nyiwa ong'eyo. Wagogni mane ok odhi ka tedo gin tedo neri kod Ongoro Apana Nyuoma. Ni mago nyi Kanu. Kae mane ithedhe kwe ma kata ya mana Mumbo kata ya mana kanye to nibiro yudo kwer mothedh Kanu ka kwer ma sipring ma kothedhni tipuro kata higa 10 kapok orumo. Nyingwa landore Kanu nikech watiyo tich kuoyo. Nyakwar Ramogi, gweng'ni ma Kanu osenyuolo dongruoge mage e ngima jodak maluorani? E ndalo cha nochakore gi ute lum kaka piny dongo kaka nyathi konyuol to dongo. Nogere ma ute lumgo norumo. Nangesoga ring'o ka ka wego kocha. Ne onge bucha moro ka to sani to bucha ng'eny 1 2 3 gin kata 4. Wan go osiptal ka Agira ni ka, skul bende ni ka, Oluti primary to Oluti secondary. Ondong'a dam be ni piny kaendi. Pi okelnwa ka gi sirikal. Mawego technical ma en national sani be owuok mana Kanu. Koro Kanu ni oseyaro bade. En mana ni Kanu owuon kama nochakre ni to dongruok malong'o pod onge to gik mosenyuolo to nitie en golemo mang'eny. Kane ipuro bel sana sana mariwa nong'ere ni nie Ikobuya. Marip nyako bambo. Kasto moro biro ni Nyakichaki. Kasto moro biro ni Rumba. Mariwa no en mariwa ma kane opur ka wan ne ok wacham kuon bando. En kuon mariwa gi kuon bel. Bando gi to biro achien. Ma kata sani an dalana kidhi to nyaka iyud mariwa okut ariyo. Joma nochake nochake go ohala matindo tindo, ne giuse ring'o, ne giuse alode, ne giuse gik mopogore opogore. Sechego ne onge duka, ne wan mana gi od lum moro achiel kacha, ma jaduong' moro ne nitiere ni Nicholas Onyango mane jalego, noyawo nyaka bakery ka. Eka jaduong' Silferi Got nogero ot moro kacha, manoger kod lum, odno ne konyowa kabisa. Wan gi jodukni matindo tindo, wan gi jous alot, lamo biro ka machiegni ahinya chon en mana yor lo, stima nitie kendo inyalo neno ka waya koro ringe Kanu ka. Rem mage ma pod gin godo kaka jogweng' ma kokele alworani ma Kanu, to Kanu biro dongore machal kod gwenge mamoko. Chiro ka mon loke aswekra. Taya mon logo onge mudho. Chief odak piny, asisa chief odak malo ka. Wadwa ni mondo mi ager kambi ka, ot ka ne asisa chief marwa. Dong' Adam be ni piny kaendi pige nitie to timo mana nono to joma ni ka area ni onge pi. Koro dwagombi ni ka Nyasaye oyie mokonyo sirkal mong'iyowa wang' maber to golnwa kata pi kacha gi generator to biro konyo mine ma Kanu ka. Mon nie chiro kama loko to giloko e mudho. Taya ni oringo aringa kama lakini oonge i chiro. I chiro kuno wan mana gi mudho. Kwayowa machielo, osiptal manomiwa ka en osiptal makonyo ji. Okonyo Kasipul, okonyo Kogweno, okonyo piny area ma Kanu, area mopogore opogore ka. To kanyo wagombo ni mondo omed gerore, mondo wabed gi wards ma ji nyalo dake. Daktari be wayud moko okony mantie, nitie daktari achiel kende. Koro achiel no ok oromo savo ji ka. Wakwayo ni mondo wayud daktari machielo. Our beloved governor nyochakonwa yo madhi Nyakwere, matudwa gi jo Nyakwere. Yo ni ochot, oonge, ok wanyal luwe. Kwadhi Nyakwere, to nyaka waluor iko gweno, kata nyaka waluor ika Maimama Miyuga, eka wachop Nyakwere walim kata chief ofise. Mano wakwayo yono mondo governor oyie otimwa nade? Otieknwago mondo wayud kaka walimore gi jodalawa. Modern market ma opug Nyasungu loso ben soda, wakwaye ni koyie nyoseroso Ramba market ni e dhowa ka. Nyakwere market na Awiti osegero mowe chiro korumo. Oyie obi e Kanu ka mondo olosne minewagi modern market moro mondo wayud kaka mondwagi nyalo loko nyaka saa 5 otieno. Akwayo chief gi jotelo moritowa e station ma Mawego gi. Gitem wuothonwa mondo ging'i jok maturonwa dhoudi. Dhoudi mag gigewa mag ohala go. Seche moko wakosogi ne nikech ikwalogi. Kanu kaka ber to onego wamede ogere odhi nyime, wabed kod security kama chiegni, stima ni bende ng'i ni stima tiyo seche duto. Kwayo machielo maduong' ahinya en Oluti Apuko Road. Mwageno ni kolosi to biro tudwa kod ohala ma area mar Oyugis, biro miyo wayudo gik moko maber. Wan bende gik mwaloso ka chopo e chiro e yo mayot. Nyakwar Ramogi amor nikech kawuono ing'eyo ni Kanu ok en mana chama mar siasa to en nyaka nying gweng'. Omiyo kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.